from BPS. Kodhi mbele ni moko kuom jood bura kawuono oyudre kinda paro ariyo kendo piny nochamogi bang' yudo ka pisegi mantiere kar bagoro maduong' ma KICC ne ogo kiful. Maen bang' rem chulo omenda mag kodo utego magitiyo kaka pisegi. Jood bura nochuno mondo mi odog pacho ni mar tend tao tije mar KICC ne odagi yie yawnegi. Walter Nyambaga ntiere kod natho. En mudho mandiwa mane omaka taro mang'ongo. E kendo kawuono onge tijo od bura moluor. Kiful magin jorit omoke dhoudi nyaka mag tucho puyo to kod bolo wuoyo. Ranyisi ni onge donjo kamora mora ne jo od bura ma pisegi nika. Mane otim kod tend KCC e kaka yor lero ni duol mar bunge PSC oserem chulo rent ma pise mag jo od bura go mayudore KCC. Jo od bura mane omondo ya pise mag KCC ne orado mana kod jorit ma ok losi ka ema omako mos e dho ute mag KCC e kage dwaro ni nyaka chul pesa mag rent mag giduto. Jo od bura mane piny ochamo bang' yudo ka pise mag olor oting'o Dindi Nyoro Makiharu, jakom komiti mar bajet ma en ja od bura ma Lagos Songa Samuel Atandi, Babu Owino ma Embakasi East, Loron ma Kisumu Central, Stanley Mudhama ma Lamu West. Kanyakla mar jo od bura mane odwa neno ka winy moketh utegi oting'o seneta ma Nyandarua John Methu e kind mamoko. Jotije od bura man kod apise mag KCC ne odok pacho e ka kundegi mag yiengo geche ne odong' nono kamano. Od bura osebedo ka dwaro ni mondo KCC omigi thuolo moromo nyaka pesa yudre mar chulo omenda go ma ok otamgi dhi nyime kod tije mag apisi. E kata kamano e kwayo ma kamano chal ka gima olwar e Luanda ka tend KCC e dwaro ni mondo bunge ochulgo wi mar ot nono to apisegi pod biro mana bedo kod kifunde dhoudi. Kokalo kuom duol mar bunge mano PSC okone KCC ni gisekasore kendo chulo omenda maromo milion 134 e kendo gowi mar milion 50 modong' ok owinjore olor ne jo od bura go apise maggi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duol mar